In kare kuom wacho ni ok kanisa, ok kanisa te gin bad mana kanisa moko ema osebedo ka ni konchiel gi sirikal. To koro seche ma koro chopo ni idwa go mbaka, jatend piny Kenya bende oluongo ni kaber, to odwa go mbaka gi rowere. Be ginyalo yie gi kanisa mondo mi ota chenro mar mbaka ni seche ma koro in iwuon be iseyie ni nitiere bad kanisa moko ma ni konchiel odok korka sirikal. Trevor, ing'e ni gima wiwa wilgo en ni nitiere joma Nyasaye oseketo tenge mowiro ma osebedo consistent e kindegi duto te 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 mok osebedo kod bagni madhi ka kod kacha. Kaka nche wawacho ka wago kodi mbaka chieng' moro, king'iyo kata kaniswa kani, duond jatend kanisawa osebedo moriere kinde ka kinde kaka joangele. Kidhi Kopere bende inyalo fuono minon kowuok kata kochako dok adoka chien ka wadhi e yiero kata ma wan e yiero bang' yiero kata e maandamano manye timore machien kacha ka kata mana sani ibiro ng'iyo kaka kanis jo Kopere osebedo very very consistent kata gi sidienge ma kanise mamoko kata kawuono kanis jo Adwen nyo osegolo duondgi. Nitiere sidienge ei kanisa ka either gin riwruok mag kanise kata gin ogendini jodolo mosebedo very very consistent e kindegi eki duto. Jok ma kamago nikod oteku kendo nikod gima waluongo gi kisungu ni moral high ground mar bedo achiel kuom tayo twak ma ker nyowuoye ni. To mae kama wach chakore.